Wuon sako kata ka mondo oketi rang'iny moro ni ero un koro e weg sako machalo kama kata riwruoge mag saga mopogore opogore, gin gik mage madwarore? Omenda maromo nade mapo nono ka nitiere kar kanyo ma manyalo keti mondo ibed wuon sako mondi kapok adonjo kacha ni jokanyo gi to gin ka koro jomage mantiere iye ka? Erokamano. Donjo e sako nitiere kungo diriyo. Namba achiel, wan gi gima iluongo ni share capital. Koro share capital ni en e gima miyo ibedo wuon sako. To kendo onge standard manyiso ni sako namba kama kata sako ma kama nyaka bed gi share ma capital maromo kama. Tiende ni gini kaluwore gi chik, sako ka sako loso chik gi miluongo ni bylaw. To bylaw ni ema biro guide koro ni mondo mi ibed jakanyono mar sako ni. Share capital mowinjo ibedgo en share capital maromo nade. Share capital ni en gima ok inyal gole e sako. Manyiso ni sama koro idwa wuok e sako, kiwinjo kata kidwa loko kidhi e sako machielo, to nikech enie mwandu mar sako, en koro ok inyal gole. Inyalo mana loke odhi ne ng'ama chielo, kata onyalo obro mana dong'